Adwane tantum no. Otale. Tale no. Ni pesa di. Pravi. Oh, yes. Kaya wano bilogone mwana msome mwana kusome. Obiro. To ofoko na mongo. Obiro. Odito ko pesa. Yakomdani mus. Atero. Amo miti mo ko daga moda na re. Direct burutenge. Yes. Kuro mus. Sili pravi no. Yes. Adwane mondo kuro ichak yende lakini kama mo biro. Don't miss miss you. You miss me. Sawa. Miss me. Yes, Odi miss me. Quel pesa na wa? Quel provigino. Tasigoro magi bungu. Yes. Miss me. Direi tuendelee. Gol pesa mera, gol pesa tomi. Mara ke mawuono, ingeno kwaye motiyo mar chief. Tuendelee. Pesa to golo. Pesa gol ya chego duto te. Ya odija neni. Yes, esa mane tumno ywak no. Esa osoko linge, esa mane tumno ywak no. Nitie wendo mogolo pesa ka Mr. Mondi ongina ogolo siling 150. Yes, fundi iluongo ne Jack. Olugolo meya, owino siling 50. Koro koka mano jodalawa. Matin mineno podi dongo no. Kila. Ne uru kaka miel be no nikech in miel ikia. Umondi ka wewe Safaricom. Ini Umondi kuel pesa. Umondi Airtel to kuwe Safaricom. Yes, ogolo yani tumo Umondi ogolo nyaka senior nyaka chief. Umondi ka wewe Safaricom. Kuwe Airtel. Bika. Yes, bosikelo kanyo 100. Owachene nango. Umosi goso. Aya, erokamano. Me chief ogoli. Omondi ai go tum kara ngojo dalawa. We penjo no go karango. In to. Omondi ga tum na chaka vijana ka. Yes, kamano. Mada uchiko ite. Chief ibedo. Chaki. Yes, umosi go tum.
Yes, erokamano ahinya.